LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Joka mamai Tumbili to one kai LTN. Yo, what's up guys? This is Tumbili na niko chilled ndani ya Luo Trending Nation. Keep it locked. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, nyakora mogi machiegni kendo kaka pile mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation denda ni umari nasho mari chieno je mone mbele chieno mineno mbele mingo Ming'ondo boka kata nyalo wacho ni mari dhako ngude ni gichake kore kubni areyo kumwa chunge ni ndi achungi His Excellency Dr. Reverend Muluor Mheshimiwa MCA Makaren 2027 Mos jopiny erokamano omos jakababa 1 hour mano majapinyo ng'e to mar M-Pesa ten Sadra Kumundi Orwa mano mar M-Pesa to gima pinyo ng'e mago gik moko ariyo mopogore. Tigini waneni kisichako wuotho garungu de ber ni nitie kaka in gi paro moro mar nego japiny Karu ng'anone sirikand ritri kendi kaka lonze mawuotho gi guogi sembuso boss 1 hour wachacha dirok neno kuwuotho gi guogi omari wachacha dirok neno na neno kaka lonzo ni omos ka wuotho garungu okosango e sirikand Ruto ng'ato ka ng'ato ritri kendi. Okay. Yes. Wan gi bende yiero masane ng'ata ng'iyo iluongo ni AU in kaka bende jok ma bende sani koro piko wige siasa wanyalo wacho ni un jok ma sani koro break the virginity. Yes. Ere kaka inyalo miyo wa comment kan mokwongo mari kiny chieng' tich ang'wen wan gi lemo maduong' mwarwako ng'ata jakaranda lemo ni Muluor Mheshimiwa Engineer Raila Amolo Odinga wakwane hai maber wan kaka jobunge ma Kenya mzima but wan kaka bunge ma Jakaranda waluongo lemo maduong' Jakaranda kiny lemo chakra saa 9 odhiambo nyaka saa 11 kor warwako ng'ata bunge moko gi warwako gi ilemo gotieno ulemo godhiambo chakre saa 9 nyaka 11 ilemo ne baba walemo ne baba kendo watweyo masani dhulu wacho ni ani chongi gilo iwinje maber chongi gilo sandi lemo makata kain gi dhako to nyisangise ni nyagine gisani to ninde bedroom ninde sitting room to karelo sanwango to wabeto maduka mora che to kitemo blanda miyo dhako ich gir jokaraila ni ma wacho gi dhuluo jaluo mora mora kikitem isiemnegi kama kitema tema ni miyo dhako ich monyuol iwe microphone moj odhi nyuolo gima pok ne ng'ato nyuolo kikitem kinyamu
ingeki ibi kinyamu odhi nyuolo gimara racha mapoko nyuol ga nyaka nene Mano kotimo ang'o? ko miyo dhako ich gir joka Raila ni bwana mae girwa bwana ineno ma mudong ni ma Omari gini wang ne kejo gudhige kitwa te nitie kidwa mpoko golo ga nyaka nene koyudo Raila kono ng'weyu to nitie kidwa mpoko golo ga nyaka nene wang ne odhi gole To kodong. To mano girwa Ki kwage ko kwa yude. Yudo. Ugolo pa. To na style modhi bwana bwana mae girwa modong To kodong. kodong no golo mari mae girwa modong ni to ka Raila odong goloko wan kaka jo Raila wawin ga tikwalowa to wang ni to bana gir jo karane odhi gi chuny kabisa nikech an kako mos aketo pacha nodhi timo nade odhi yudo Kora wach maru dhi dong agole. mano kene ko jakaranda kati nyalawi marach Omari nila dhi dong jakaranda besa go kona maitogelo to kilwar mano kona migoyo maitogelo to kilwar Omari iringi dhi Ingene nitire gik moko mwaja wacho ga wan kako ganda luo mabende osebedo ka felowa. Achiel ma wan go kaecha en ni gini wasekao ni endi en gima osebedo be ka hinyo ahinya. Sani mwawacho ni gin mikakati mage ma in kako mosh wanawa mi bineno kani mbele koso ena geno ma wan go ga to onge gima osetimore kacha mwanyalo wacho ni kwang'iyo macha nyiso ni atamalo mar mondo me Agwambo yud kom ni malo. ata Raila nwang'weyu ni malo nikech mokwongo e Kenya ni Raila momake gisemo win Raila momako Kenya maruto ng'eyo kumora mora moninde masani bang'eni anan gi stress maber Ruto man gi stress moinga e gir joka Raila ni okoni Ruto ok nindi gosimo sate ne president go ikuye to gochne uru ngani gochne uru Raila mokwongo sani kwalemo to wakungo lemo ne president ka kor kwalemo ne joma moko gi bang'e tuo moro amora madego president kata ka tuo goge to wabro kawe to wating'e to dhi ogo kura kor kuduogo hospital gi joka Raila ni ma to kwawe wang'ne no kwal Raila nyasachiel no kwal Raila kodinga Ok ni kokwal koyombe koyombi mano romre gi kwal yombo Raila gi kwal Raila gigo romre nitie pogruok kanyo nitie pogruok ni Raila yombi gino chalre gi Raila kwal seche mang'eny abedo ma pinta ma jintu ni koro ero gima bro timo to podakia nyaka gi sandi miachop Jumapil to koro mosa chiyo gokinyi awuok e oda ninge simo tang'ene dhi roma ka lendo ka nikech idhi landa ni to breaking news to ane ng'at makwongo go ikosi imani ngeni kori goche no mos ni bwana si unajua mzee wanyu wa kuanguka na usije kujifanya ni kiamaraj nani ujui ati nani huyo ingeni mzee wa kuanguka no katana kiae ibe kiae manokoro amajinto gimidhi nyisa to Raila kokwalwa kata ko kamodhi sewi wa Omari kwalo gi yombo gigo gimora achiel se kokwalwa wawach kan kokwalwa Omari mato tek wang'ni to dongen maandamano to onge Kenya maandamano onge mana gima kiko wuondro Omari maandamano onge mana ka Raila win koko yodo nyaka watem kata mathinto mana dira mo nyaka wawinjre kiko ati nikoro ati ni Raila yombi nikoro pinyo kwekweya nyaka wamoke mach kondele wamoke majakaranda mondo pinyo ng'ene ni yiero to okwaye go wadhi ang'o Supreme koso mano onge Supreme onge Supreme wana nong'e baba ngi plan B haraka wabed gi plan B ko yombwa to wando kuyombwa ga wane kwalo waga okuyombwa wane kwalowa ko kwalowa ineni kes no kwalowa to ade timo nang'o wadhi so yuko kanya wan ga konage wan to mko lak ng'ato ni ati bira ni belo mose ne
Raila kwal na chwade ng'ato rungu emiting'o ni ma okawe nyaka chieng' korago ni chieng' ngeso mano koro ngeso romo gotieno ogoko koro wanindo matokeo ma Jumapili koro gima ok ang'eyo ni watim sare chuth kapok olendi koswariti lendi koro watim sare nikech gipacha to watime mana mathisto to wawe kuong lendi to kowuok maber kaka wadwaro to wabro medo dhi mbele zaidi to kapo na yom Raila to kanyo kawok wachako doge nyaka chieng' kama nwaweno wawe kamano nyaka koro akia kamodani akeka modani wakete gini Yagora magipor wan go mos wana keni ini winje nang'o oko kanyo wan go mos mabendi gene odhi laro kom mar MCA Karen iluongo ni Karen Ward mabende osebedo kuwuoyo gi jopiny ahinya en mani pok obiro mowuoyo go ganda joluo wanene mana e wang' jowi mamoko ka bende owacho kacha endo kaka en odhi chung Karen wambe kawuono wayudo thuolo and wadwa ni wawuo kode achiel kachiel kapok obedo gi bouncer ka pok okonwa ni wa make appointment in kaka MCA ma Karen we kora address kaka MCA ma Karen gin gik mage mabende orem Karen mineno ka in minyalo pong'o ing'eni mokwongo Karen ji okawo Karen mopogre maybe jinani maybe Karen en kar jo pesa apana nitie joma nomol mabe odak mana maisa gi yuto margi ne piny kanyo modak Soweto waga Karen en nying just nying tu nitie part ma Karen mantiere jomomeo ine tu nitie joma timo nade joma ne piny gi koro gidak Karen lakini sauti margi bet mnade koro ngeni gima timo na abuogo ji mang'eny ineno kidhi for example kiwuotho Karen nitie nderni mang'eny mapok olosi ineno in kaka ng'ama dhi kanyo ng'eni ing'ege gi nying koro ikonwa ni ndara mawuok ka kodhi kanya kona 2 kona 3 erokamano mari ineno iwuok Lang'ata iridri omari koso gini nitie wach moro midware iye no igeni kaka anyalo wacho ni ndara mabi center kabiro Jacaranda ka kichopo dire kanyo kar Sarova ong'eno mari nitiere kama nyalo miyo go opponent mara natimnade nafas ko nitie gik moko manyaka watim nade pod watim chini ya maji ya sani poda nitie kaka iuso poda uso negi pod okada yangra ahinya maendeleo ma kata nitie kuro kasomo manifesto maga adwa ni imiya manifesto abich momako jo youth mabende nyalo kono jopiny kaendi abich kende momako youth ma ing'eni gisichi mawueni an kako mos ang'eyo gima shida en ineno to king'iyo youths mamawa as in inyaparo chien kacha Ruto nokejo tij kazi not Ruto sirikand Raila riwruok mar Raila gi Uhuru nitiere kazi mitani man vijende wane kochiego kinyi to ng'eni bade ka giwuok gichiyo to gido karibu nade gido kuonde ma ginyalo yude yuto mag then nitie talents nitie job manyalo keto man ka dieni kanong'o MCA kacha tadhi pango negi maber mabed sawa yaw mari ing'eni manifesto toke wacho ni kwan na bich kende ma wacho ni kadonjo tadhi timo ma is okay gik madhi timo to ng'eny but manifesto ing'eni imiyo jachien inyano kuma ng'ato go maybe okwal mari notimo nadi nitie kaka itugo
siasa poko IBC pod wang'iyo kaka yor IBC de. Okanyal ya mako penji ni siasa dwaro pesa kendo koponi penjo jok moko ma bende osebedo kata ka chunge kombe mathindo thindo iyudo ni gitiyo gi pesa mang'eny kabisa. Nitie jomoko mosetimo nyaka siasa mochako bedo frustrated nikech pesa mono tiyo godo lal to onge kako nyalo recover nikech politics nitie jomoko matimo itimo ne investments iyudo ka osiepe kata biro mondo come through. In kako moshwanawa gin jok mage ma bende ni ng'eyi ma ensure ne wan kaka Luo Trending Nation kata media mobiro at least wanyalo yude ng'eni wanyalo wacho ni udwa support youth but samwa biro mwa cover kata mana chenro ma I mean kitimo campaign kumoro nitie kaka nyakangwa dogot ng'ama bende ni wuotho godo chiege ong'eni ati joka to sani ni campaign team mar omoshwanawa kata koponi okichulge to nyakang'o dhi oyud gimo chamo. In kako moshwanawa en pesa dimise keto piny ma koro ing'e maber ni mago to dwa konyo ok ma jopiny chamo but konyi gi achiel ariyo adek nikech pesa to nyaka ti. Omari nitiere gik moko anyal wacho isani to nitie gik moko mok anyal wacho e media kech neno kata kana dhi kucha nan gi gari maduong' ne neno koro nitiere gik moko mok anyal kwano ni ng'at ma sponsor maybe ng'at ma sponsor gi sani I think kasa ochopo kasa oromo iseche mowinjore gimoro amora abro keto sawa. People are also in question of your education. Wanyalo dhi mikura mibed mbele kacha kisedonjo to jogi chako yware kodi ni onge kalatese to amano nyalo go chunywa ka ng'ato mon waseng'e ni donjo. Koro ok wachnwa ni kalatas ni sawa in gi Omari Nas chung eko mora mora oken ka kube kidhi mogo pi nyaki bed piny mi pim mokwongo. I think an manager mamara nyaki bed piny mi go kwan okinya chung kionge gi gik matim nade gik made manyiso ni an gi gimora mora momia chung oka jokes ane debe 2027 gimachuri ane debe 2027 so oka jokes ginene education okanya wacho mang'eny like wa mang'eny okay wacho ni anta form 4 anta timo diploma Omari ing'e gimidwa kor ja diploma ang' dhi MCA ja diploma timo diploma MCA Omari Nas an kako mos ginene MCA just kain gi certificate mar class 8 kata MP gik mang'eny senator governor medoro gik mang'eny koro in gi mar class 8 nyaka an go ya Omari ane debe oka jokes ane debe 2027 mano to gi max wane adhi chopo ane debe kendo ka step down nyaka 2027 yeah. Omoshadwa na kaw thuolo ni endi be mi iwuogi ma fans magwa man diaspora ankech nitie joluo ma sani wagone sirikand Kenya erokamano nikech giyiene nyaka jok man diaspora nyalo goyo kura from where they are. Adwa ni ikaw gini address them in English giwinji ni mano MCA ma Karen Ward. Omari angisi ni I think Omari hapa ningeni angi manager mara maybe anyadhi a lot matem nade ma you just inform them no anyadhi a lot matem nade ma fail mnyaka pan kode muyieni ni wach kisungu is okay manager continue okay yeah nyako mia way forward makoko mia wacho kisungu no. Yeah. Nyakwara Mugepa ni winjo maber kabisa ne jok man diaspora those that maybe are watching from diaspora. Almost 1 hour is one of those people that are aspiring to be MCA Karen Ward and this coming Sunday. When are you planning to address the nation? Of course, to my amazing people, my name is Edgo Dhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Hakikisha kwamba unapata kutune in ndani ya LTN, that is Luo Trending Nation. Hapa, this is the home of all supportive channel ambao so far imepata kuwa kwenye industry and so far inafanya vyema sana, imekuwa ikipromote sana wasanii kutoka the Luo land, that is called the Luo Nation, wanapata kuchipuka kutoka kwa channel kama hii. Guys, hakikisha kwamba unapata kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ufike 100k subscribers. Kazi safi sana hapo.
chapa kazi. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wapong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this is Ray, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search 15th April 2025. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Again. Every day. Every day. Even today. Omari ipenya kisungu mari pimo yako ipenya kisungu muda duoki. Don't pay kisungu muda duoki. Yeah. Mama awa chudo Luo. Apenya kisungu muda duoka. Kwa duoki go awa duoki do Luo ko sadu Kiswahili. Gikisungu. Tukaduoki nango. One pile. Kar kizungu nani Omari gido, but it's okay. Ero kamano nyakoro mogine wan kaya go mosh wanawa hapa ni winjo maber kako wacho kanyo no endo med manakete Luo Trending Nation winjo kako golo pache about gine madhi mbele kanyo no endo mar AU wachakoro murugo mosh wanawa machiegni to donga manyi mondi biko e biwuona e wach Recho gi ng'anda. Recho gi Sindi. Mano karang wach Recho gi Sindi when chieng minyalo maka gik manyake go dhogi kamera kora away awuo kosa away tie nyalo wacho to wacho ka jogi neno jogi neno ka poko tie ko baro wacho wadde mano agolo kimaoni na kimaoni na an kako mos nitie gik moko ma okinyano ka karume dhoga but Nyasaye nitie mokwongo Nyasaye ma yaone ng'ato yo. For example kaka ni winjo kane Sindo oyanyo Sindo yanyo Recho ni maybe en tasa okonyal nyuol ng'en tiere kila gimoro kamoro be onge gimarach e piny ka nyako nyare yanyo nyako wadgi ni en tasa. En gimarach kabisa but an gi pacha TikTok okethre to joma ketho TikTok sana wan kaka joluo nikech kidonjo e TikTok mora tiwacho yani iwinjo mana ka ji wacho lakini nitiere wach moro ma kata kiwache dhogi ewi dhako ma chiliel ng'amo thagre gi chuore igni 4 kam bwana chok nyal bwana chobete wheelchair tikini idhi chako wuoyi wacho gik moko maonge mano gik moko ma ok winjre kendo dhi kare. Enen wan kaka joluo onego beni waerore to ka gimoro rach onego beni wakwongo dhi e tok tent mondi kapok watimo nade kapok wakelo wachni e galamo. Ing'eni wan joka nyierowa jogi nyierowa kabisa nikech
ang'o miako ni jogi nyierowa. Iwinjo kane pok oyiko Tuma, niwinjo ka Cindy wachana kene koparo kaka ne ng'anene, kaka noparo Tuma kene timang'o. Yani gik moko ma wich kuot. But kata ken manyo mogo gi nying ng'ato, to Nyasaye okuongo mokino. Nitie gik moko mag inyalo yudo mogo to en mogo moko. Nitie gik moko mag wich kuot kabisa. Bana ayany mana ma Sindo yanyogo ng'anene Recho Tuoma. Gin ayany gik moko madongo. Ayany moko madongo kabisa. Ayany machopo nyaka e mine ji. Wan kaka joluo mokwongo onego beni ere. Twang'eny e TikTok. But konchino ka wan be joluo jomwa keto mbele kabisa. Ok waketo mbele joluo wadwa. Waketo mbele kabila moko kata joluo. Anya paro an kaka mos nantiere ginene. Nantiere liendo Tuoma. An nadhi nyaka liel. Ma kano chopo such TikTokers man kane TikTokers wuoyo. An ng'ama nang'eni dhi wuoyo gi pacha, nang'eni Mali Safi ema dhi wuoyo. To nokon banchi luongo ni ng'a, nitie Kikuyu moro ka. Mudhaega sijui ni Gaedha akia gigo. But nwatim nade? Nwawinjo. Mwakon wakikilisha wama maber. Lakini gikora bende Recho Tuma bende gi makosa mare mathin. Wan kaka onagi, wan kaka joluo. Debe ni anyalo bedo advisor mar Recho Tuoma, to da ng'ise ni gisani to wuoge TikTok mathin. Apani gima Recho chamo kata kodonje TikTok to nyalo chiemo momethi motim gimoro amora kata kodonje TikTok. Ng'ama miye? Ni ng'ama miye. I think kane Otumo tho ji nosolo pesa donge. Ma okoda wacho ni ati koro ni TikTok TikTok kore da pidho Recho. TikTok ok nya pidho Recho kokotiyo matek. Ineno. Giseno onego be pod ok onego wuok kata TikTok. Ineno, onego bedi oling' kata kodonjo to odonjo kata gi backup ma ng'ato ng'eni matok Recho. Nikech Recho de ling' ng'ama do tim nade? Ng'ama do wuoyo kuome bede deonge. Onego okwongo ling' mondo ki ng'ama fuwo. Manyiso ni wacho ni wacha gweno to wacha ogwang'. Recho do ling', Cindy ok do yanya, lakini Cindy boyanya ahinya. Cindy nonego ng'ise adiera ne Recho Tuoma. Ng'ama osiepa kendo waeri kendo wagoni mos gi kuom gima notimo, lakini gi samwa wuoye ni to in chiliel bede ot mathin iduog bang'e. To en koro ong'isi ahinya mokalo kaka nonego bedo timo nade? Kaka nonego bedo ng'isi. Koro nagi waere uru. Waere kabisa. La kabila moro kik donje kindwa. Nero kamano. Koro Recho Tuoma rach tang'eni rach. Lakini Cindy ibeseche moko kisewuoyo to gik miwacho gago kibet kore cool iyweyo diye winje mipenjrie ni to ma owuok e dhoga koso ma owuok e dho osiepna koso ma dhogo oko koso ma owuok e siandana. Siandane kanyalo wuoyo omar pimo wiya gizi. Ero kamano Omosi wanawa ogolo pache kanyo nyakwara mogi. Iwinjo maber kako wacho kanyo no endo. Wan pod iluongo ni Luo Trending Nation kuma mopande nyenyo lela. Ang'eni pod waduogo kanyo kendo med kete mana kete kanyo no endo. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela.
Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.